Satan ne temo ni liore. Javar konano mi one greedy unding, which is more than capacity. You are not a cock for the snake for the man. Koro clear. Okay. Awi you can be you can kakun mo mano to liore. Okay. Inya winjo ka jomoko wacho ni tipo ni olal. Okay. Ng'ama kwanyo tipo to timne nade? Onge to gima nyisi gudu na. Bing'eno Olwenda. Olwenda nyalo miyo ng'ama dichuo dhi kawo panga ne dhi ng'eyo joma mulo dhot. Olwenda. Olwenda omiyo miyo ng'ama dichuo kawo panga gidonje sufuria. Ka gisedonje sufuria to gitingo niya chwi. Ing'e nindo gimoro biro ni joma chuo ema nindo kumotenore gotanda machiegni gi dhot. To dhako nindo tung' kocha. En be monego nind koni ka nitie gimoro kich en moken wate dalano. Nego bero nindo dhot koni. Maka nitie gimoro ten mayude. Koro Olwenda odonje sufuria. Koro giringo. Chwi. Mama nitie ochuore. Wuon mami koro to gimuke. Koro giyawre. Giwang'o gi jagi welding. Koro to giwang'e gi welding. Karo Olwenda be chak lingo kendo. Chwi. Ni koro chiero niya. Wuon mami dhi ng'iya ne dhot. An ok adhi. Dhi ng'iya kendi. Olwenda chako ng'wech. Chwi. Jama nokawo panga gi toch. Nodhi ng'iyo dhot oge. Kochopo. Oyudo mana Olwenda manigi sufuria obet to tirumo chako ywak.